jo gospel weche gi be mondo kodi. No kaluonga Rambe, nadhi record wer achiel. Pod nadhi tema achiel mondo ane kaka nya time. Koro yudo kana ikora gi pesa moro matin mane an gono. Onyisa gimoro like 1 week tadhi. Koro nomiya thuolo mar manyo pesa na moro matin tadhi godo. Okay, iya wacho ni ini ng'ama leko wer. To ka Nyasaye omi lek tikao time ikuongo some. Bede gi ng'at moro ma sama Nyasaye omi lek to seche moko like a spiritual father moro kata spiritual mother whichever niya mani dhi kata ire kinyise niya aneno ka gima Nyasaye keto mzigo moro kuoma kae mondo at least omed konyi to med kata siri kata jiwe. Okay, gima natimoga nawerga church nan jakwaya. Koro seche moko anyalo share gi choir members wagi to wawe mana kamano to kana japuonjwa mar choir na wuoyo go iluongo ni Evans Ochieng. To mar kanisa mano Catholic. Kan ipoka record. Koro kana wuoyo kode to nyisa ni wende ni omit tema ne mondo idhi gol wende go. Koro an be bing ni nakia kumora mora manyalo napoza mokwongo alinga ema bangi koro kamanyo wuod kingi koro konya. Koro ntiere kijana moro bende ene mano konya samoro kwa timo practice okelo piano kana kora dwa dhi record. Koro kelo na piano wago chaut kelo ngani Manase Ochieng. En be wan kode Karongo kono. Koro kelo piano wa practice go. Koro at least nabedo gi jingo moro matin. Koro manyiso ni ija Catholic. Okay, analemo kamora mora. Koro sani ka nitiere janeno moro madwa biro ere kaka inyalo nyiso janeno ni an kidwa yuda nikech kato kaka an masani antie kodi kani an kidwa yuda chieng' Jumapil tidhi e Power of Jesus Around the World Church. Ma kena nyisi ni bishop na en Washington Ogonyongede. Koro in ka ng'ato dwa kata ni nikech ng'eni ok inya wacho ni lemo kamora mora. Okay, alando injili. Kumora mora moluonga ana wer kata Pefa Church. Churches mamoko gi iluonga ga for example ga kijana magono piano ni ole me Pefa. To awerga nyaka kodgi. Men church. Hinge gimomiyo apenji kamano nikech iyudo kata Maureen nya Jerusalem en be iluonge e kanisni mopogore opogore. Esther William gini be kamano. To sama gidhi kanisni go okonyiso ni onge gi kanisa ne. Main church nikech Esther William kochung kacha ka wer kata there's a time mane wan kode kata kanisa wa to oburo chung to we to wacho ni anto alemo gi kanisa makama. Okay. Catholic. Ija Catholic. Koro aneno ka janeno marwa moro penjo ni to Catholic ji ong'eyo kaka Catholic iwacho nango it en mar jorom donge koro buogo ji mang'eny ni ja Catholic be nyalo wuok oko mawer gospel. Okay, momiyo na chako kawacho ni en mich mar Nyasaye. Nyasaye kelo na gi gospel mawero go koro nomiyo ka choose ga anyalo lemo kamora mora. An kata yudo mana kilando wach Nyasaye kanyathi. Doni nonyuola Catholic. Mane church manonyuola. To sani chalemo e kanisa mora mora. Kech Nyasaye kelo na gi kaka gino. Koro kanyal loko. Onge gimomiyo kelo gi kamano. To sama intiere gi videos mabe isegolo videos pod gina audio. Pod gina audio. Koro environment alwora mari kaka wachni kaka anyuola osiepe sama ni chako ni koro idwa chako wer kata sama gineno kata kigolo wer moro achiel negi kawi nango kata negi keti kan. Okay, anto pok aneno ka gi brach moro bete nyaka na chak golo wer madanga wach ni ne gien kareja tu. Gien kareja tu ginyisa mana dhi mbele. Pok aneno ng'ama obedo ma pogore. Okay, apart from gospel makoro idonje miwero ni nitiere weche mabe osewachore
gospel industry ma seche moko iti osemi, seche moko iti poko mi. Akia ka biseromo gi moko ma challenges, yani as in donge koki donje gospel, tinyalo yudo kata ka seche moko idhi ni isendiko wer, tiyudo ka wendi mindi kono ng'ato serikni. Mokao modhi mogolo mbele ni. Akia ni biseromo gi wach machal kamano. Aneno ng'amokao madanga wacho. Onge wacha neno marwa we wadhi e yweyo moro matin mar dakika moko 5 kata 10. Sama wane yweyo no wadwa keto ni wend Nancy mondo iwinji. To in thuolo mar orona ote machuok e Facebook kanyo @chunyonagi TV, kata kidhi e YouTube chunyonagi indiko moriure then space then TV. Kikidhi mabor. Yesu pendo wako wanipa furaha. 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 Pendo wako Yesu, Baba pendo wako wanipa furaha. Yesu pendo wako wanipa furaha. Pendo wako upendo wako wanipa furaha. Yesu pendo wako wanipa furaha. Nilikuwa mpotevu katika mambo ya dunia, ukanirudisha nikawa mtumishi wako. Niseme nini? Yesu pendo wako wanipa furaha. Ulitoa jina langu kwenye kitabu cha mauti, ukaliandika kwenye kitabu cha uzima. Niseme nini? Yesu pendo wako wanipa furaha. Nainua macho yangu nikitazama uzuri wako, nimeonja pendo lako, ndiyo maana nakuimbia Mungu wangu. Yesu pendo wako wanipa furaha. Pendo wako wanipa furaha. Yesu pendo wako wanipa furaha. Pendo wako wanipa amani. Yesu pendo wako wanipa furaha. Pendo wako wanipa ushindi. Yesu pendo wako wanipa furaha. Niamkapo kila siku upendo wako wanipa amani. Yesu pendo wako wanipa furaha. Nitakushukuru kwa yale yote umenitendea, nitakuinua kwa yale yote umenitendea, nitakuhimidi daima siku za maisha yangu. Asante. Yesu pendo wako wanipa furaha. Pendo wako wanipa furaha. Wanipa furaha. Yesu pendo wako wanipa furaha. Mimi niamkapo asubuhi. Yesu pendo wako wanipa furaha. Upendo wako ni wa amani tele. Yesu pendo wako wanipa furaha. Upendo wako wanipa ushindi. Yesu pendo wako wanipa furaha. Wanipa furaha. Yesu pendo wako wanipa furaha. Hata nikiwa kwenye shida. Yesu pendo wako wanipa furaha. Yesu pendo wako wanipa furaha.
Yesu pendo wako wanipa furaha. Yesu pendo wako wanipa furaha. Pendo, Yesu pendo wako wanipa furaha. Pendo, Yesu pendo wako wanipa furaha. Pendo, Yesu pendo wako wanipa furaha. Pendo wako Yesu, Baba pendo wako wanipa furaha. Pendo, Yesu pendo wako wanipa furaha. Pendo wako Yahweh, Baba pendo wako wanipa furaha. Pendo, Yesu pendo wako wanipa furaha. Nilikuwa mpotevu katika mambo ya dunia, ukanirudisha nikawa mtumishi wako, niseme nini? Pendo, Yesu pendo wako wanipa furaha. Ulitoa jina langu kwenye kitabu cha mauti, ukaliandika kwenye kitabu cha uzima, niseme nini? Pendo, Yesu pendo wako wanipa furaha. Nainua macho yangu nikitazama uzuri wako, nimeonja pendo lako, ndiyo maana nakuimbia Mungu wangu. Pendo, Yesu pendo wako wanipa furaha. Pendo, pendo wako wanipa furaha. Pendo, Yesu pendo wako wanipa furaha. Pendo, pendo wako wanipa amani. Pendo, Yesu pendo wako wanipa furaha. Pendo, pendo wako wanipa ushindi. Pendo, Yesu pendo wako wanipa furaha. Niamkapo kila siku, upendo wako wanipa amani. Pendo, Yesu pendo wako wanipa furaha. Nitakushukuru kwa yale yote umenitendea, nitakuinua kwa yale yote umenitendea, nitakuhimidi daima siku za maisha yangu. Asante. Pendo, Yesu pendo wako wanipa furaha. Yesu pendo wako wanipa furaha. Wanipa furaha, wanipa furaha. Yesu pendo wako wanipa furaha. Mimi niamkapo asubuhi, Yesu pendo wako wanipa furaha. upendo wako ni wa amani tele. Yesu pendo wako wanipa furaha. Upendo wako wanipa ushindi. Yesu pendo wako wanipa furaha. Wanipa furaha, wanipa furaha. Yesu pendo wako wanipa furaha. Hata nikiwa kwenye shida, Yesu pendo wako wanipa furaha. wanipa furaha, wanipa furaha. Yesu pendo wako wanipa furaha. Wanipa furaha. Yesu pendo wako wanipa furaha.
nyaka ibed gi yie. Hera mar Yesu en hera mosiko, hera mar Yesu en hera mosiko. In kidwaro bedo e herano to nyaka iriti, in kidwaro bedo e herano to nyaka iriti. Ng'wono mar Yesu en ng'wono mosiko. In kidwaro siko e ng'wono no to nyaka ibolri, in kidwaro siko e ng'wono no to nyaka ibolri. Hera mar Yesu en hera mosiko, hera mar Yesu en hera mosiko. In kidwaro bedo e herano to nyaka iriti, in kidwaro bedo e herano to nyaka iriti. Ngima mar Yesu en ngima mosiko, ngima mar Yesu en ngima mosiko. In kidwaro siko e ngimano to nyaka ilu Yesu, in kidwaro siko e ngimano to nyaka ilu Yesu. Hera mar Yesu en hera mosiko, hera mar Yesu en hera mosiko. In kidwaro bedo e herano to nyaka iriti, in kidwaro bedo e herano to nyaka iriti. Mwandu mar Yesu en mwandu mosiko, mwandu mar Yesu en mwandu mosiko. In kidwaro bedo gi mwandu go to nyaka ilu Yesu, in kidwaro bedo gi mwandu go to nyaka ilu Yesu. Hera mar Yesu en hera mosiko, hera mar Yesu en hera mosiko. In kidwaro bedo e herano to nyaka iriti, in kidwaro bedo e herano to nyaka iriti. Kotokelo hera wa yora yora, onego yudwa. Kotokelo changu waneno hono, onego yudwa. Kotomiya teko maloyo lwenje, onego yudwa. Kabiyo moleke mayande nyiera, onego yudwa. Hera mar Yesu hera manade, onego yudwa. Miya singorani kana weiba, onego yudwa. Miya singorani kana weiba, onego yudwa. Kotokelo hera wa yora yora, onego yudwa. Kotokelo changu waneno hono, onego yudwa. Kotomiya teko maloyo lwenje, onego yudwa. Kabiyo moleke mayande nyiera, onego yudwa. Hera mar Yesu hera manade, onego yudwa. Miya singorani kana weiba, onego yudwa. Miya singorani kana weiba, onego yudwa. Kabiyo moleke mayande nyiera, onego yudwa. Kabiyo moleke mayande nyiera, onego yudwa. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Cheza, cheza, chezea Yesu. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. And now Monday, we join one Monday, we support Onagi TV. This is our new thing coming in the estate or in the county. So please join us to support our friends who we have worked with them for long. Joka Nyanam, Maiji and Bernardo Gucci, or Benbo. And man Musa Juma Ovela, to the way and I invite into the States in Allentown, Pennsylvania.
Welcome to the Bowls Resort Kisumu. We offer accommodations, restaurant and bar services, African dishes with other cuisine, conference halls, lounge, children's playground, ample parking area. Come and have a taste of our delightful garden with a serene environment and a spectacular view of Lake Victoria and its shores. We are located along Abuson Road, Riyadh, SOS Village Road, off Kisumu Busia Road, opposite Kisumu International Airport, Kisumu, Kenya. You can find us on Facebook at the Bowls Plus Resort. Email us at reservation@thebowlsplusresort.com. Contact us on 0724-835912 or visit our website at www.thebowlsplusresort.com. The Bowls Plus Resort, serenity and bliss. Machiegni kendo nyikwara moge ajuang' mana kae e chuny onagi kaka nanyisi ni mae iluongo ni budho makare, to an gi twak kod nyadendi miluongo ni Nancy Jangu. Nancy Jangu en nyamiyo mowero wende go mek chuny miluongo ni wende mek gospel. To Nancy, sama ne pok wadhi e yweyo moro matin ni wacho ni ileme Catholic, to aneno ka janeno moro kanyo penjo ni to Catholic mane, nikech Catholic to mako piny ngima, kosi ya Rome? An alemo St. Gabriel Catholic Church, Karungu. O Karungu. Yeah. Mana kaka iwinjo no, to we asome ote moko machuok. Aneno ka joneno moko oro ote Facebook kae. Wantiere gi David Ochieng rwako owacho ni Juma rwako Monica karibu sana. Then wantiere gi Dante's Blessing wacho ni penjnago ka bende dogomb golo video to kaponi de chunye gombi to ogochna kata omiya namba ne. Dong kaka sama na penji chani wacho ni in gi audio. Yeah. Tageno ni inbe okidhi gi kanyo igombo mondi gol video. Koro dong ero Nyasaye basi wacho gani kinde duto kaka Nyasaye tiyo to dhano ok nyal ng'eyo. Yeah. Koro donge kangi wuok tang'ne wa amiye namba ni tini bi kaw namba ne mondo at least mondo tudru godo donge. Yeah, Dan kan ibro kaw contacts. Dante's Blessing adhi miye namba. To David Ochieng wacho ni duonde mit kabisa, Nyasaye mondo med ting'i malo Nancy. Mano duol miwacho ni ma ka iwero go gospel to jachien renga. Bing'eni duondi nyalo miyo jachien we ng'ato kata ka pok ichako lemo. Ting'eni ka duondi oluor, jachien wacho ni koro ma to dwa chika nang'o. Koro mani aya Diana Jango wacho ni Ruoth mondo oyud duong kabisa. Mumbo Jakadongo watching from Nairobi, Kenya, Africa. Koro Mumbo Jakadongo erokamano ahinya to kete mana kanyo. Koro ka pod wadhi mbele gi mondo mi at least koro wamed ng'eyi, ka opogore gi wer to initimo ang'o? Okay, ana ago biashara. Biashara duong'? Ago biashara matindo tu. Ema seche moko jagoga konyarago matin. Yeah. To kuom dweche matin misebedo godo e gospel ni, king'iyo gospel gi biashara, ineno ni ere mabet nyalo kele mkati maber e mesa? Though time nitang'e ni pod tin pok itieko higa, but at least gi time matin no isetiyo tich matek. An awuon tiang' awach ni isetiyo tich matek nikech at least isegolo wende moko with less than a year. Koro kaka ineno ni wer gi business ere mabet nyalo kele mkati moro maduong' mar family cha. Okay, ok anyal wacho ni mar wer pok an gima aseyude wer onge. Yeah, onge gima aseyude, business biashara nano ema pod konya. Yeah, to be ok dawach ni wer. Gima poda kaka okonyo ji ahinya pod ok ang'eyo. Yeah, pod obiro na an pod alando injili. Nitie joma donjo e wer kaka ohala. En ohande modwa timo en wer. To nitiere ng'ama donjo e wer chunye maronge no wer.
koro kata gino kelo gimoro to en sawa kata ok okelo. Koro in iyudori kanye? An kuma pod antie malong'o pod antiere mane biashara kae. Yeah. Kech wer pok okelo na gimoro madang' awach ni wer osekelo na gimoro. Koro pok abudha ahinya. Koro iweri awera nikech en gima Nyasaye ema rugi godo mondo mi iwer. Ato nyaka nichak wer koro nyaka koro sani ma wantie kodi ato nagi kae. Be nitiere kuma wer osemiyo inyono manok ipar ni nyalo nyono? Kendo studio. Aneno Rai TV manok apar ni chieng' moro nyalo bet TV. Wer osemiyo aneno kuonde mopogore opogore. Studio nok apar ni samoro na nyalo dhi studio an mabed awer. Naparo kata ni kachung' e microphone samoro wer nyalo tama. But nayudo ka Nyasaye tele gimoro amora. Janeno moro wacho ni apenji ni to ineno dada ma bet oluoro to owuoro kaka Nyasaye ng'ama lich miwuoro konyalo miyi chir mar wer mana kaka inene wacho no. Nyasaye timo gimoro amora. Mana kaka owache no en bende. Seche moko kichako gimoro ing'eni nyaka ibed maluor. But ka Nyasaye ochung' ni gimoro amora, luoro rumo kendo inyalo pok itimo gimoro kipar ni nyalo timo. Nyariro Dickson ondiko ni Betha Mosna wendo jawer Nancy amor gi wer ma owero no kendo en gi puonj maber ahinya. Penjnage ni bende nitiere jogo eko ma osemako badgi e field mar wer to ng'ano ero mane oneno kaka mentor mare momiyo ochako wer. Be in gi mentor mari ba seche moko miyo igombo maybe gombo ni ma Nyasaye oluwo koro Nyasaye oro ni wer bin gi mentor mari? An nawer ga e church. Nan choir member e kanisa. Koro ema nachako ga leko wer. Achako leko gi gichako biro achako wero gi. Ayudora gi wuod Kingi Otera kod Mumbo Jakadongo. Mago ji ariyo momako bada kabisa ma wiyo ok nyal wil kodgi. Koro mentor ionge gi ng'ama nomiyo igombo wer. In ipo ka Nyasaye orungi gi wer. Wer naero ane chon na wer ga kata katin na wer ga kanisa Catholic ing'eni gi miel na wer na miel. Koro nasebedo ga gi nabed ga kaero wer. To be intiere gi ng'at moro ma kata mani seromo godo kata mobiro iri monyisi ni Nancy agombo wer to akia nachak nang'o manyiso ni be nitie ng'ama isemako bade? Nitiere joma osebedo ka nyisa to giyo pod ok gin ng'ato wacho ni awacha to pod en tayari do ni ng'ama obiro ni ikonye to kanyal we konye kaka itimo. Ka chieng' moro Nyasaye mineno madach gi ji mos ni ka chieng' moro ne chopi kumoro mana kaka ot kigero to kinyal chako gero to kawuono to rumo kawuono donge. Koro kiny ka Nyasaye ochopi kumoro ibro mentor ng'ato free of charge koso ibro ketonwa ni ka idwa na konyi tigolo gima kama? Mano to koro ok dang' awuoye ahinya. Nikech pok agike kiwango no. Pok agike kiwango no dho ni alamo Nyasaye koyie. Tamed chorora amed lando injili moloyo kuma antie. Koro ka from sani ami igni kata ariyo from now ineno ni Nyasaye ni digo kodi atua machopi kanye kata digomb mondo Nyasaye ochopi kanye? Agombo ni mondo amed wer kendo akal kiwango kuma antiere ni. Agombo na sode geno mara kata gombo mara en sodo mbele moloyo kuma antiere ni. Ing'eni ng'ato kaka in Nancy ichalo ng'ama ochako gi roho maler nikech roho maler ema miyi wende donge. Koro donge an lamo na maduong' kiki chop mbele kucho to koro ichako wer gi pach mani ng'eni dhi gwenyri kod jal moluongi ni koro an be dala malama ni kaka Nyasaye ochako kodi ni dong mana kaka owacho keto kaka ondiko ni ok ochak gimoro to we makotiyo. Koro an be lamona kendo lamowa e chunyona gi kaendi walamo ni kiny wane Nancy
magwedho ji gi chuny, ok magwedho ringruok. Ringruok ting'e ni moro yot. Kabisa. Koro wach mane mogik madigo mondo inyis joneno mane neni, ng'ano mabe gombo mondo kiny abede kaka Nancy? Okay, an gima nyalo wacho negi. Anyalo wacho negi ni kaluwore gi kaka wan sani piny ma wantie. Alam ber. Keto geno kuom Nyasaye en gima ber nikech onge gimoro amora ma tamo Nyasaye timo. Gimoro amora mokete mbele Nyasaye timre. Uneno kaka sani masiche opong'o piny. Lemo kende manyalo konyowa. Kibedo ir Kristo, itho gi Kristo chieng' moro Nyasaye en emi cham ngima mochwere. Koro wakwayo mani mondo gimed ng'e Nyasaye. Ka nitie jogo ma pod nigi talent kaka mar wer kata ng'ama nyalo gombo wer, gitim tich Nyasaye mondo tich Nyasaye odhi mbele. Koro donge ok wang'eyo kata ka wawuoyo gi Nancy Jangu ma original kata ma copycat. Koro mondo mi wang'e ni wawuoyo gi Nancy ma original, janeno mara donge owernwa ne koro wawinje. Kapok wachopo kanyo Nancy, padoni mar hera mar Yesu. Ang'o ma kiwere tiwinjo nang'o hera mar Yesu ni? Ere kaka noyarore ni kata sama nomige? To noparo ni kanye nikech ing'e ni kitambi wer hera mar ng'ato nitie kuma noparo ni. Koro dong dinyise joneno gimomiyo wer ni kata kako muliga. Yesu to ber. Kendo hera ne mosiko chwere. Mano e gima naparo nikech king'iyo piny sani nitiere ji mang'eny ma ng'ato nyalo donjo gik ma yore gi kinyi winjo ni ngima ne ong'adore. Matindo biro ni kia chanda dag matin icham mang'eny. Dag matin to ber. Dag matin maber. Koro aneno ni mar Kristo chwere ga. Mar Nyasaye siko. Koro hera mar Kristo kibede en hera mosiko mochwere. Ok en hera marumo. En mochwere obed kata mwandu mar Kristo. En mobire yo moro maber. En gima osiko. Emomiyo naneno ni wen no ber. Mano iluongo ni mano ne wach maber ahinya janeno mara. Adiera an pok aneno ng'amo geno kendo ng'amo siko kuom Yesu ma Nyasaye no oweyo gi wich kuot. En jal mako badi to koi gi wich kuot. Dhano nyalo ringi te, nyaka mama ni monyuoli midhodho thunde nyalo ringi ka koro wecho topo e kona. Tiluongo ni mae osiep maber, osiep Lazaro manogolo Lazaro e bur kosetop. Onge dhano manyalo dhi e bur kosetop. Koro donge no wadwa ni mondo wang'e Nancy original. Koro ambe okang'e kata ni nawuoyo go original, wada wuoth rabora. Inyalo pane ng'ama ni bathi original karo ken original. Koro dongi karen duplicate. Koro an badwa ni mondo approve ka ndi ni to be an gi Nancy Jangu original. Koro dongi indek no ne an kendo ne joneno hera mar Yesu ni. Okay, jomoko be dwaro upendo. Koro dongi nyalo chako gi upendo matin. Then kendi chaki iwer na hera mar Yesu ni matin. Alafu be wachika. Okay. Kora chagi mana. Chaka gimora mora mar rodwa man. I start with them. Okay. Upendo, Yesu pendo wako wanipa furaha. Upendo, Yesu pendo wako wanipa furaha. Pendo wako Yesu, Baba pendo wako wanipa furaha. Upendo, Yesu pendo wako wanipa furaha. Pendo wako Yahweh, Baba pendo wako wanipa furaha. Jaole maonge ngeni okadwa na ol nikech joneno ne dwano winjo duondi. Mara nyalo kiko gik moko. Hera mar Yesu. Hera mar Yesu en hera mosiko. Hera mar Yesu en hera mosiko. In kidwaro bedo e hera no to nyaka irit chik. In kidwaro bedo e hera no to nyaka irit chik. Iwacho ni hera mar Yesu en hera mosiko ma kidwaro mondo ine wang' Yesu to nyaka irit chik. Gimoro ka gimoro nigi chik. Kata tich kuma wantiere ni nitie mage chike. Kata ot kumiae, kata dala, kata mier, kata nyuola nitie chik ka chik nitiere, mier ka mier nigi chikne.
Koro kikipar ni ka Yesu ka endi to koro ji yora gi gambut. Chik ni mana tie. Nancy, wago erokamano ahinya, to moloyo ago erokamano. Kizungu wacho ni it's a pleasure having you. And next time kendo wachak warwaki ahinya. To wang'ni agombo mondo abed gi Nancy koro kosegolo video. Kosegolo video nikech ng'amo geno kuom Nyasaye onego bed ni wadongore to onego bed ni wabet chien. Koro janeno mara kik idhi mabor nikech pod wantiere e budho makare mana kaka nwacho kawuono ni wayango mine kendo wadhialo mine odiochieng' ma kawuono. To wendo to koro sani osekadho. Nyisna joneno wagini oriti masana. Okay. An agono oriti mokwongo mine ubed kod odiochieng' maber. To kaka unyalo yuda, antiere YouTube kacha Nancy Jangu, Facebook an Nancy Jangu, to gi kidwaro namba na kaka inyalo yuda en 0726409263. Koro mago kuonde miyuda. Kigocho na ibro ka usikiza tiono mara. Mondo usubscribe e YouTube, ulike and share. Owacho maber ni namba ne mar M-Pesa. Namba makioro M-Pesa to donjo gi nyinge 0726409263. Mano namba ne mar M-Pesa. Oriti masani but anta duogo nikech pod wadhi mbele gi podho wa makare. Okay, erokamano. Inki
Do you have a special event coming up? Let Ufriends Events take care of it. Weddings, corporate, funerals, anniversaries and parties. We create instantaneous venues. No event is too big or too small. We provide events management, tenting decor, floral arrangement, catering, hiring of utensils and executive mobile toilets. Ask for our white dome tents. Call today to schedule your free consultation and site evaluation. Ufriends Events is your one-stop shop for your success is our business. Mani loving any punjo tek, eraima punje. Mani eraing any chikotek, eraima chike. Ngamani loving any punjo betek, eraima punje. Gadira love yero kende. Oyero toto jaber. Hai kwara mongi man Fredi Jakadongo Madisco. Ar Chunyo Nagi TV, aero neno Chunyo Nagi TV adundo joluo. Nikech mae e kama jothumbe te, mae od jongoma, mae kama promote jothumbe, mae kama wayude puonj makare, mae kama wawinje thumbe wa manyasani gi manyachon. Manaka med ero chenro mar Chunyo Nagi TV, kete mane Chunyo Nagi TV adundo joluo. Wan kanyakla. Yo kanyanam, ma en Chuny Onagi TV. Kama joluo chokore adundo. Ma en Nyakusa Nyamama Nyamaro, the only Dudu queen existing. Watiyo tije kaka mag campaigning for girl child education, campaigning against gender-based violence, togi mamoko. To magi duto, iyudo mane Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV, adundo joluo. Warwako ujo kanyakla. Oh yeah! Yes! Wabiru musomina yuni. Wabiru musyawa. Bini baby, mama. Nabi mageno, mama. Bini baby, man. Bini baby, what? Let him again, no mama. Anayo ya Kisumu, mama. Let him again, no mama. Bingena heri, mama. Anayo ya Kisumu, mama. Ya Tigi Winnie, mama. Tigi Poli, mama. Anayo ya Rochuka, mama. Angoma chuani, mama. Nisanda, mama. Anayo nyaro chuka mama, Kisumu mama, tingena geni mama. Enu wachumane machuani anana, enu wachumane machuani anana. Yibi walosi.